sirkal nitiere mana gi jok ma ok gin sensitive kaka gitiyo gi pesa tiyo kuonde mopogore sani koro pesa onge counties debede ni devolution tho koso debede ni ang'o matimore nyadendi Roseline ingene gima kawuono senior kowacho ni sirkal ema manyo goli to onge pesa kata retired president Uhuru Kenyatta nowacho ni onge sirkal minyalo tako kikwecho to sami kwecho no be nyaka ibed gi gimiluongo ni discipline okiya iti wacho nang'owa ni kori kwecho Kibaki kane wuok no waka tax one and 1.8 trillion. Yes. Sani akeni wasechopo chiko. Wanapar gi gimoro. Kora dodugo mana matin kama je iwacho kaka bunge mokadho cha. Bunge mara pagario no luto kama wantie. Anya paro chieng no ka motion no kele house. Mane koro giwacho mabe ni wa retire pesni ma expensive mane wakaw mar jo China. Koro wadi concessional loans makoro wadi IMF gi World Bank ma pesa gi ok ng'eny. Duoko no percentage no piny. Koro kucha ma wadwaro to wadwa consolidate gi te. To mana kaka senior osewacho na Ramogi ji ariyo e corridor. Makaka magintiere gi ng'eyo. Achiel en minority leader Jonet Mohamed. Machielo eni chungwa masani tinde wacho maber kaka sirikal mar Uhuru notima ng'owa no chamo pesa. Apenjo gi e corridor. Ni to gimutimo ni beber adiere kuyawo pesa nikech gimutimo ilongo ni umiyo sirikal free hand. Mar bedo gi appetite mar manyo pesa kaka gitimo ng'owa gidwaro. To ginyisa ni oking'e gimiwacho. Mae gima watimo maber kabisa. Nikech jo China kanyocha miyo pesa ma expensive. Sani koro waduoge pesa matima ng'owa machip. Ting'e ni sasa magidhi kama injo kiwacho ni IMF kata World Bank komi pesa. Nitie conditions. Nitie conditions magimi machiele en ga gine golo ji tije, collapse parastatals. Nitiere conditions mang'eny masama pesa no biro titima ng'owa imi. Koro kwa doke budget. Aparo ni wachak gi budget nikech sini osewache mang'eny. Budget wasani e sirikal financial year marumoni en 3.3 trillion. Counties idogidhi mi pesa manosemigi cha ma en 370 billion. Ingeni sama pesa ni odonjo mana kaka senior no wache first charge en public debts. Kanyocha wawuoyo sani public debt wogik 1 trillion en over 1 trillion. Koro manyiso ni pesa ni mokongo kwa chake wachulo pesa. Mar ariyo wan gi deficit marwa wuon mar pesa wa o kata ma development mar recurrent miwacho ni chulo go salary gi pesni mokogo nchene 800 trillion sani na neno kodogo to 714.97 sani monego beni wamanyo aguluma wakete mano. Counties imiyo 370 billion. Wabunge wuon golo margi ma 0.02 cha masani koro chopo 39 billion. Bas judiciary mabe nigi joma tiyo mang'eny molo wabunge imiyo 17 billion. Bas to gidogo ging'ire kendo giwacho ni marwa mar CDF cha be nyaka watim nade waket kando. Bas to mar affirmative action mar monche be nyaka watim nade ngaf be waket kando. Koro pesa modong'ni mae modwa timre nade wadwa pogre national government gi counties. Ichakiduogo kendo state house nyaka ne jogi donjo office ne gituo ni koro gidwano medgi 5 billion nyaka ne gidonji budget ma state house odhi to 13 billion mano koro wawuoyo mane margi magitiyogo gisebet office for how long ai wacho ni within time magintiere ni giseolo pesa madhi 300 billion. Ingeni winje billion in kata billion achiel ingeni rom nade kitingo kata komi kama okinyal mane kaka jogi tiyo gi pesa no. Koro kwa duoge wach mar ndigi manche ndio wacho cha ndi wacho maber niya jitimtie wastage. To wastage ni oken wastage manie national government kende en nyake county government nikech kata county government debe ni pesa ni negi tiyogo nikech county government pokoyudo pesa chakre December nyaka sani tingeni pesa ma wawuoye
en 370 billion ni mano migi e budget masani pok giyude. Koro ka pesa ni okobiro ni ichulo msara nango, ichulo critical services go nango. To sirikani kanchi campaign ncho siko kawacho ni anan committed kendo wabro miyo devolution pesa mang'eny. Kech kata pili winjo kagiwacho gania ni wasemiyo counties pesa mokadho machik wacho. Adier mar wachen king'iyo kata kaka ipogo pesa no. Ka pesa iwache ni pesa en 3.3 trillion. Counties oyudo 370 gino. National government odong gi mekego michaki dhi nyaka michulogo. Iyudo ka jogi odiyo counties. Counties onge pesa mati mang'oa mayudo. Ndalo moko na wuoyo gi chairman mokwongo mar Council of Governors, Isaac Ruto. Isaac Ruto nowacho ni sirikal gi kai adieri gi mind devolution kaka giwacho. Kidhi e chik article 203, mawacho ni at least 15% of the most audited accounts, revenue accounts. Sani wawuoye accounts mag 2020 kendo committee mar Pio Wandaye parliament mokadho notero gine audits go pio mondo ng'i. King'iyo mano tiyudo ka counties pod imiyo pesa ma 2017. Manyiso ni ging'eyo kaka gidiyo counties nikech sani onego beni counties goyo 400 and above billion kimiyogi. Koro adieri ma penji ni kata kade ben manani wacho ni pesa mani agulo ni tuo. To manitiere ni ang'o momiyo counties ok mi pesa mana kaka national government betimo nade yudo margi. Nikech matin magiyudo makiyudo ndara, kiyudo prime cabinet secretary yudo mtokni 50. Kade mtokni kata par kende moringo go to pesa modong'no okawo mi counties. Dong nitiere gima pesa no konyo. 50 chief administrative secretaries magidwa ndiko cha. Pesa no kikao dongi chulo jopuonj mapoko chulo. Koro yudo kandiyo sani nitiere recession e piny mazima. Lakini dogi ng'iyo nang'owa to wan pesa mawatiyo godo chal nade. Sani nitie bura morumo DC US mane ilongo ni spring gine mar jo World Economic Outlook. IMF wacho ni gi upgrade Kenya. Gineno ka physical mar nini mar Kenya ber kendo wan at 5.3%. Magi downgrade inflation to 7.8%. Manyiso ni gima nyocha gidwaro cha Kenya timo negi kaka gidwaro emomiyo gimor gi Kenya ni Kenya ni a right path. But ini won kama obete mesaka onge ng'ama ni gang'owa pesa imfuko. Taparo ni mae mawane the worst time nikech kata ndalo mane Moi okwinjre gi IMF gi World Bank. Onge chieng mane osara okochul. Onge chieng mane Kenya ofele obligations ne. To sani to wantiere kanyo. To serikal ni wacho ni okwabiboro mondo wachul go salary. To ready gise kwayo 300 billion. To 300 billion yoken development. En mana margi mar the trips. Nyaka nyocha gidonji gise the trips adi. To pesa dini winjo kandi wacho ni kawa koyo ji adek ni dhi kawa chopo kucho to wan jok manodhi Egypt kani neno Kenya ne ni the largest delegation ma di 300 people jigo tedhi timango jimi adek di timango debede ni manoke bende kelo wa kidieny machielo mar twagwani nikech awinjo kimulo kar Council of Governors iwacho kata ni mane okalo kod masani ni debede ni gichung motegno mar neno ni sirikal ochiwo pesa madwarore ne counties koso nitiere nyao moro kamoro to ponono ni nitiere nyao moro kamoro nyao ni nyalo bedango tenango minyalo time ing'eni leadership mar Council of Governors mantie to agomos nikech ng'amo chung ne sani en ng'ama miyo owasiko ko wacho ni wadwani joma miyo omijo mamine thuolo lakini gima timre sani nikech kata Council of Governors mokwongo ng'ama ne chairman ne ja serikal to no chung kidete monyiso serikal ni devolution okubunego nyakumi counties pesa kendo pesa no nyaka wuogi mano kete kama rach gi serikal mar Jubilee mani neno kani go egi Senate ni go egi National Assembly ni go egi serikal owuon iwacho ni odhi makata chieng moro no wacho en owuon kogoe kap katet ka en Sweden to wacho ni ng'amo goe no ndalogo ne deputy president masani koro longo ni migosi William Ruto no wacho ni en a roaming dictator
mane momiyo otame golo pesa mar ang'owa counties. To sani wawinjo ka jok manitie motelo ne COG waluongo mana press statement wacho ni sirkal pok omiyowa pesa wahinyore. Ing'eni nitiere kaka ichiwo conditions miwacho ni kochopo kama to services ma kama waloro makrushogi. Kotimre kama wadhi e doho. Nikech ne gidhiga magi wacho ni ma en pesa mosekadhi, ma en pesa wa mosechiwnwa. Ang'o momiyo pesa ni, ang'o momiyo pesa kodonjo to sirkal prioritize miyo jo national government to counties gi chal ka gima gin second fiddle. Iwacho ni modong'ni ema wanyalo neno ka wamiyogi to chik to miyogi tekono ni mondo migi koro pod dok ema ne leadership no ni nyaka sani koro gitwere ng'ato no nyiero mowacho ni koro manyiche gi yanyo jo Azimio ni Azimio campaign gi sufuria wigi to ka gisetieko yanyogi to gilongo press conference giwacho ni kata wambe counties onge pesa koro wakonyo unade nikech une sirkal monego wach ni ya weuru ting'o sufuria kachacha pesa ni kama wadhi e doho